Erokamano nyakora mogi kuom ketera mogi TV odhiambo makawuono odhiambo mar auchiel dwe mar achiel 2026 arwakini machiegni yudo weche manyien mago imore tinendeni weche mawachokonu kamago oting'o mosetimore chakre ne piny ru nyaka sani to kod mamoko magin sigana mosebedo kawaluwo e yo manimba ahinya mondo ibed gi ng'eyo ni to piny Kenya ringo ka ochimo kanye machiegni ahinya nyakora mogi mokwongo thund weche. Asubuhi na mapema tuliweza kushuhudia ajali ambayo ilihusika pasi moja ambayo inaitwa Uwezo na hata lori ambao haya magari mawili yalikuwa yakielekea sehemu za Kisumu. Jia uchielo tho bang' bas yudo masira ya paya Malundiani Muhoroni kako machielo bas mar Guardian yudo masira kendo weyo jopuonjre 10 gi hinyruok Kimende. Ukiangalia hii barabara imeisha upande huu na imeisha upande huu. Kwa hivyo hata ukiona kuna accident, ukishuka upande huu utaanguka. Kwa hivyo accident inatokea kwa sababu hata ukiona kuna nini ushuke upande huu, shoulders za rami zimeisha. Namba 2 imataa unaona iliwekwa. Pia nayo imataa imetuletea shida kwa sababu haiwaki. Masiche mathoth magapaya matimore e gweng' Makarai apaya mawuok Nairobi kadhi Nakuru omedo kelo luoro kod penjo mathoth. Ang'o matimore Karai? Woche ni malo, kalam ni malo, buge be ni malo. Koro kaka jonyuol timre onge angaika kaka na wuotho kama gige nagi tich tek moloyo ok wawinj mayot kaka janyuol. Moko kuom jonyuol medo ywak ewi medruok mar nengo mwandu ma jopuonjre donjo godo e skunde. The people who are undertaking the works are people who do not qualify to be called a contractor. We want to send a strong warning that once you are caught undertaking such works, you'll be prosecuted. Sirikal ogolo siem ne jogedo madhi ataro gi chike e gwenge maseme. Nakora mogi bet thuolo mar ndiko na namba en 336 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar X na Ramogi TV KE, YouTube en Ramogi TV Kenya, jaloko mare iluongo ni Wilson Ochuka, nyinga en George Bati. Machiegni jaboro wito ngimagi masiche ariyo mag apaya motimore gwenge mopogore ma Fort Tenan wang' apaya Malundiani Muhoroni kod Block 4 wang' apaya Nakuru Eldoret. Kamachielo jopuonjre 10 oyudo hinyruok e masira mar apaya manotimore gwenge mag Kimende wang' apaya mawuok Nairobi kadhi Nakuru seche mane bas mane giidho kagidok e skul ne obayo yo. Magi timore kinde ma familia mag ji 9 manyo wito ngimagi e masira mar apaya nyoro e gwenge mag Karai Naivasha ochopo kar kano ringre ma Naivasha Sub County Hospital mar rango ringre wedegi. Joyce Oduor chakono weche manyien gi sigana no. Dalo auchiel kende e higa manyien mar 2026 masiche mag apaya podi medo kelo thoe mag oganda mathoth e pachoka. E gwenge mag Fort Tenan wang' apaya Malundiani Muhoroni ji 6 otho e masira mar apaya manotimore kar saa 11 kogwen makawuono e kind bas mar kambi mar Uwezo mane ochomo boma ma Kisumu mane otuomore rigiri kod trailer. Na sisi tukiwa madaktari wa mashinani tumeweza kusaidia ama kuokoa watu ambao wamepelekwa hospitali ambao yenye iko Fort Tenan, na saa hii tumepata kujua ya kwamba waabiria tuseme 5 ndio waliweza kuaga na driver moja wao wa 6. Richard Makori achiel kuom jowuoth mane otonye masirano lero kaka ne gichako wuoth maber kowuok e boma ma Nairobi nyaka chop kama masirano ne otimore. Nilikuwa kwa hii gari nikitokea Nairobi. Hii gari nimeikata kitu saa 1 ya usiku. Sasa ndio tukakuja ajali katokea. Koyango masirano, komanda mar obila ma Kericho James Ngetich okwayo derepe mondo luw chike mag apaya ka gitiyo kod apaya no Malundiani Muhoroni. Jogo moyudo hinyruok oter e ute thieth ma Fort Tenan, Londiani kod Kericho level 5. Sehemu ya Londiani kwenda mpaka Muhoroni ni area iko na kona nyingi na ni mteremko. Na barabara
iko safi, lakini iko na kona nyingi na miteremko. So ile kitu ningeomba ni kwamba madereva wafuate sheria za barabarani. Komachielo, jopuonjre 10 oyudo hinyruok kama moko oresi e masira mar apaya manotimore okinyi makawuono e gwenge mag Kimende, wang'apaya maduong' ma Nairobi Nakuru, tok bas mane giidho ka gidhi e kaunti ma Siaya Obayo yo. Jopuonjre mane oyudo hinyruok otere od thieth ma Kijabe Mission Hospital, kama moko to ne oresi ka girito kony kod hocho. Kaluore kod joneno, dereva mar basno chal ka gima ne ool, kaluore ni basno kende ema ne oyudo masira. This accident inaonekana huyu dereva ni kuchoka kwa akili. Maybe hata si kupenda kwake to cause this accident, but because of the tiredness. Gikwayo duol mochung'ne ritruok e apaya NTSA mondo ne ni kembe mag nyamburko madhi e wuodhe maboyo obedo gi derepe ariyo. So mimi kwa SACCOS, NTSA, wote long distance car they should have to drivers. Now I emphasize on that. Tungependa sana wawe waangalifu, hakikisha ya kwamba madrivers wetu wakifika skudi Nairobi, kama mtu ametoka Western akifika Nairobi wanabadilisha huyo driver. Masira marapaya machielo otimore otieno manyoro kar saa 1 gi dakika 45 kama trailer manamba mar ndikruok mare NKCJ 326R mane ochomo Nakuru ne otuomore gi apiko mane ochomo Eldoret, kama jariemba apiko gi jal mane oting'o nowito ngimagi kanyo. Ringre maggi noter e kar kano ringre ma Eldamaravine Sub-County Hospital. Magitimore e seche ma familia mag ji 9 manyotho e masira marapaya nyoro e gwenge mag Karai, Naivasha, ochopo e kar kano ringre ma Naivasha Sub-County Hospital mar yango ringre wedegi. Familia go mirima no hingo bang' neno ringre wedegi mane otho e masira mane ojuko bas mar Green Line kod matatu. Agustin Mucheke nigi lit e chunye bang' neno ringre nyakware ma jahigni 14 manyo wito ngimane e masira no. Chenye nalia tu mjukuu wangu mimi nimempoteza. Nilikuwa nampenda sana, hata akiondoka nikimwaga asubuhi nitakosa mjukuu wangu, lakini naomba serikali ile sheria tu ya barabarani msimu huu wajaribu kuweka mkazo. Giseyo migao mochung'ne wuothe pachoka kuom medruok e masiche mag apaya ahinya to e wang' apaya ma Nairobi Nakuru. Ministry of Transport nitakana afuatilie zile magari zinakimbia kwa barabara kulingana na vile ziko, especially usiku. Magari mbovu zinakimbia usiku mingi sana hizi buses zote. Wale wenye buses, tafadhali ukiandika dereva kazi, make sure dereva ako sawa ndiye apeleke watu. Joyce Odur, Ramogi TV. Ramogi kapod wantiere motende kod weche mag masiche mag apaya ne piny owacho pedho e oboke apeyni 20 ma masira jathoro timore e gwenge mopogore opogore pachoka. Moko kuom apeyni moyangi na apaya ma Nairobi Nakuru ma bende masiche jathoro timore. Achiel kuom gwengego en Karai manitie Naivasha e apaya ma Nakuru Nairobi ma nyocha be okelo tho mar ji maromo 9. Sharon Ong'ao miyowa chal mar gweng' ma Karai kod kaka masiche thoro timore kanyo. Kuom thuolo malach, wuoth mowuok Nairobi machomo gwenge ma Nakuru osebedo wuodhe machal ka gima keto ngima jopiny kama ng'awo. Ma en kaluwore kod kwan mag masiche mosebedo ka medore e apayano. Achiel kuom gwenge maketo ngima oganda kama ng'awo e apayano en gweng' ma Karai. Ka ohala dhi nyime kaka pile, geche bende timo safar margi e gwenge mopogore opogore. E apaya ma Karai, masiche jathoro timore. Ma en masira manotimore odiochieng' manyoro manomiyo ji 9 owito ngimagi. Masirano ne otimore mana mita machuok gi kama jaod bura machon ma Lugari Cyrus Jirongo ne owite ngimane dwe mar 12 mar higa mokalo. Oganda mathoth osewito ngimagi kama ok tin ne ji 40 ne owito ngimagi e masira mar apaya manoriwo loch mafuta manotumore kod geche buora e higa mar 2016. Kwanza ukiangalia hii barabara imeisha upande huu na imeisha upande huu. Kwa hivyo hata ukiona kuna accident, ukishuka upande huu utaanguka. Kwa hivyo accident inatokea kwa sababu hata ukiona kuna nini ushuke upande huu, shoulders za rami zimeisha. Namba 2 hii mataa unaona iliwekwa. Pia nayo hii mataa imetuletea shida kwa sababu haiwaki. Hii mataa yote unaona huwa haiwaki. Kwa hivyo hata kama umeona mtu amepita uwezi vuka. Baada ya mteremko ya Kinongi kuna hizo bump. Such that mtu akija na speed agoge hiyo bump hivi, basi gari inapoteza hizo brakes na diposa unaona kunatokea accident nyingi. Accident nyingi hapa zinafanyika usiku. Na kwa sababu ya kufanyika usiku ni kwamba mabasi nyingi zina overspeed. Kai kadho chiro ma Kinungi mantiere mana kilomita 17 kende kowuok e boma ma Naivasha. Ka enorido mathoth mabende derepe jaridre godo kabiro Karai. Kaluwore kod jodak,
Ma kama midhiero chakre godo. Hii barabara kutoka kure juu zinakuja zikiwa lane 3. So madereva wengi wanateremuka kwa ile speed walikuwa kule juu akifikiria ni barabara 3. All of a sudden anapofika pale line pale juu anakuta kuna line zimeisha 3 ni 2, alafu anakuta kuna bridge. Before apate hiyo bridge anapata kuna bump. So kama gari ilikuwa imekimbia pengine imepoteza breki, inakuja kama imepiga hiyo bump inaangusha gari kwa daraja. Od thieth mar kedo kod hinyruok mag masiche mag apaya bendo yange bathapaya kod St John Ambulance manyiso chal mar kaka apaya no keto ngima oganda kama ng'ao. Hii trauma clinic tuliletewa hapa, sisi hatuoni maana yake, na hata tangu ikuje hapo ndio accident zimekuwa zikiongezeka. Hii St John Ambulance hii haitusaidii kwa sababu inafunguliwa asubuhi saa 2, inafungwa saa 10. Kama vile mheshimiwa amesema hapa, hiyo accident inafanyikaga usiku wa manane, kama saa 8, kama ile wakati Jirongo alikufia hapa ilikuwa saa 8 ya usiku. Na kama inafanyika usiku, bona isikuwe inafanya pia usiku, ifanye 24. Kawachope stesendo bilama Naivasha bende wayudo nyamburko buora moseyudore masiche mopogore mag apaya. Ma en nyamburko kido mar bus mar Green Line manoyudo masira mar apaya odiochieng' manyoro. Matatu moro manoyudore masira mar apaya bendo banjre ma ok nyal yangi. Gima nyalo mako dhogo ganda nono en kwan mag nyamburko moyiengi e stesendo bilane manoyudore masiche mag apaya. Osiptende bendo pong' kod jowuoth moyudo masiche mopogore mag apaya. Total of 55 patients were brought here, and there was also one BID, that is was brought in dead. Most of them had minor injuries. They were treated and discharged. We have 2 in theater who are being done debridement, and we have 2 remaining here in casualty. Jodak maka koro dwaro mondo piny owacho obi kod yore mar kedo kod masiche mag apaya e apaya ne. The solution to our problem, or to that problem, is this Lironi Mau Summit dual carriage, dueling. We don't know when it will come. Vile Salga wafanya hivyo walifanya Salga, waweke hiyo buffers za kuzuia magari ya upande huu na magari ya upande ule hawezi pitana. Mambo ya ramps inaweza saidia sana, kwa sababu mtu anakuja kuelewa ya kwamba akigonga ile lambo anaweza kuwa kwamba anaweza anguka ama gari yake inaweza vujika kitu chini. Kwa hiyo margi eni mondo piny owacho kik lok negi ng'egi kendo owinj ywak maggi mar mondo ogeng' masiche mamoko manyalo neno. Sharon Ong'ao, Ramogi TV, Nairobi. Kawasuru nyako Ramogi ni weg nyamburko mating'o jowuoth mong'ere kaka matatu okwayo jowuoth mondo kik ling' e kinde ma derepe nyamburko mag idho riembogi marach kaka yor geng'o masiche mag apaya mamedore pacho ka. Kotel kod director mar kambi nyamburko mating'o jowuoth mar Narok Line Andrew Mwangi mane oromo kendo kuyo kod wede ji mane wito ngimagi masiche mag apaya higa mokalo kod mahigani ojiwo jowuoth mondo ogo namba moyiedhi mar fulo dereba mariembo marach ka bende oseyo asoya ma obila kawe apaya ma okoni osebedo kamedo masiche pacho ka. Mwangi kata kamano pako serikal kuom golo oko apisa mag NTSA apaya. Ojiwo joriembo mondo kik chunde gi riembo e kinde ma dendgi ojony kata e kinde ma giwinjo nindo. Tungeomba tu kwa heshima kampuni zote ziweze kuangalia magari na madereva. Kama dereva anasikia usingizi, afadhali asimamishe, apeleke gari police station, asimamishe hapo, arade, apigie kampuni simu, gari ingine ikuje chukue hao watu, kuliko kupeleka watu na usingizi alafu upoteze watu. Kwa hivyo sasa tungeomba serikali iweze kuangalia, na wale watu askari wanapeleka barabara waachana na pesa. Pesa hii ndio imefanya tupoteze watu wengi. Hii pesa shilingi 100, 200, 300 tumepoteza watu wengi. Naona kama jana kuna gari lifanya accident hapa Naivasha, na labda ilikuwa makosa ya driver. Ningeuliza tu kwa heshima ya wale abiria wamebebwa, ukiona driver anayubayuba kwa barabara ama anasinzia, gari hizo zote, hakuna gari ambayo haina namba ya kampuni ama ya head office, ipige simu ndio hiyo gari iweze kusimamishwa pahali yoyote, isije ikaleta mambo ndio tutume gari nyingine. Kawasuru nyako Ramogi ni ringre chukdar manyo wito ngimane odorofa ma South Sea gikone to ikie kar iko Malang'ata Cemetery Nairobi
Mana kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero. Ma timore ka chukdar machielo to podi manyo ndalo auchiel bang' orofano ruombore kuomgi. Kar kano ringre masiti mochari e kaunti ma Nairobi, ringre chukdar moyangi ni Ali Adan mayande owito ngimane e orofa ma South C mane oruombore tich abich mokalo, kendo ochom godo ma Moscow Masjid Jur ma South C kendo bagni alam. Dakika machuok to ringre chukdar no kowe kar kano ringre ma Lang'ata Cemetery ne kopo mogik. Leo tuko kwa mazishi hapa, kijana ambaye ametolewa jana kwa hiyo nyumba anaitwa Ali Edin. Tumemzika sahi. Today we are here to bury one of them. Unfortunately, the other one we are still struggling, but we are quite happy with the effort of government. To the best of their ability, the ministers have been there to try to see how best they can, retrieve the body, because definitely we cannot expect that person to be alive by this time. So we are happy with the progress, but we also want to appeal to the government that in a situation like this, we want to appeal for assistance. The families, both of them are very young families. Magiti mureka menyu mar chukdar machielo nyono odiochienge mar auchiel. Ka Seneta Mohamed Chute to kod Ekuru Yatani kwayo serikal mondo med tinga machielo mondo nyuak tich. Na wale watu wamekuja mazishi, familia wamekaa huko siku 4 na shida nyingi, wamechoka. Kwa niaba ya watu ya Marsabit nasema poleni sana. Ile kitu naomba, tumepata maiti moja tumezika leo. Tungetaka sana serikali ifanye juhudi. Watu wametoka mbali, wanaongojea hiyo maiti patikane. Hiyo maiti ikifanywa bidii, mashini ikiongezwa, tunaweza kupata hiyo maiti ikiwezekana leo, itatusaidia sana. Vile mnavyojua Waislamu waweze kuwekwa sana, ndio maana leo ndugu yetu amezikwa. Tungetaka hata hiyo akipatikana tupate nafasi ya kumzika kama ako hai. Ni ngumu sana saa hii kwa sababu ya muda. MCA South C Abbas Khalif yango ni sikunde ma podolor kalure kod masirano ibiro yaw tarik 12 mar juma manyien. Yeah, we talked to the school. We are going to open school on 12th because when they open tomorrow, the kids will be focused only here. They can't learn. So I talked to the school. We open on Monday on 12th. As we noticed this morning, that road, the access road is inaccessible to pedestrians, to other users. We hope something will be done to make the place free. And if there are any institution or institutions that are affected as a result of the accident, let government act with speed to facilitate operation and normal life to commence. And that's my appeal today. Particularly schools are open now. We need to be careful that we do not inconvenience the learners. Ofab kich bendo yango ni familia midusa mar orofano to kod wuon orofano kende ema osendiko dhogi ka obila. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Duol mochung' ne gedo e pachoka National Construction Authority NCA ogodwan gi piny ewi kwan mamalo mag ute migero maonge lesen e kaunti ma Kisumu. Wechegi owuok e kinde limbe maduong' notimo e sub-kaunti ma Seme, kama giyango ni thoth udi ma igero e kaunti no kopwodhi kendo onge kod obok ma yango gedo margi. E twak margi kod jofwambo, duol no wacho ni apedha margi e thuolo mar higa achiel alwora ma Nyanza ma ochenro mag gedo 1,500 kuom 2,000 itimo ka ok oluwore kod chike mag gedo. Kisumu County kende oserangi e chenro maromo 1,200 ka 900 kuomgi gin mago ma odhi ataro kod chike mag gedo. Kuom mano gikwayo joket mwandu kod jogedo mondo oluwre kod chike mag gedo pachoka, moting'o yudo puoth kowuok kuom duol ma ochung' ne alwora pachoka kod yudo bok mag gedo kowuok kuomgi kod apise mamoko. We are sampling some of the sites, and so far we have had a challenging day in terms of that we found most of the sites not to be compliant in terms of not having basic documentation, not having approvals, and not even having professionals that are oversighting the constructions themselves. So most likely the people who are undertaking the works are people who do not qualify to be called a contractor, and they are practicing illegally. We give them stop orders and we instruct them to comply with the instructions therein before proceeding
with the construction again. We want to send a strong warning that once you are caught undertaking such works, you'll be prosecuted. There's a law that enables prosecution. Ekinde makoro sikundo yawa yanga ne somo mar tam mokwongo kendo jopuonjre dhi nyime gi donjo e sikunde. Jonyuol e kaunti ma Homa Bay bende golo ywak ewi nengo mani malo mag gigo ma idwaro e weche ma somo e kinde ma jopuonjre dok e sikunde ma gisome. Jonyuol go ywago chenro kata nengo mag buge, uniform kod mwandu mamoko ma jopuonjre dok go e skul, gino magitudo kod idho malo mar ngima gi e kinde ni. E nonro mane Ramogi TV otimo e moko kuom madukni ma uso buge e boma ma Homa Bay oyango nok mag kwan jonyuol mane odhi nyime gi chenro mar nyiewo mwandu mag skul ka jopuonjre dok e skunde mopogore ma gisome. Jogo ma uso buge bende wacho ni gane kwan jonyuol ma nyiewo buge odok piny kendo uso ok ber ahinya kaluwore kod pek masani jonyuol kale. Weche mag sikul kawuono idho weche mag uniform ni malo moloyo tamo chando jonyuol, kendo janyuol wiye bar moloyo. To gi weche mag fee mi pesa midwaro sani nitie, wuoche ni malo, kalam ni malo, buge be ni malo. Koro kaka jonyuol timre onge angaika kaka na wuotho kama gige nagi tich tek moloyo, ok wawinj mayot kaka janyuol. With us middle class we cannot afford even to buy all the books, so it is forcing you to buy only the basic books and to buy in bits. Nijaribu sasa kuuliza kama huyu customer ambao kwa ndani pia amesema pia mali ambayo anarangua bei imeenda juu, so ananieleza tu kwamba hata yeye kama mwenye nauza hakuna namna. So ningeomba serikali kama inawezekana kitu kama vitabu ijaribu washukishe. Chono dicheng mani ya school kama ok ninyal yudo ka wabet kaka wabet ni ok ninyal kata timo interview kechido ka line ni oko yo line dwa ka books, lakini sani inyalo neno ka ji ntiere ji ariyo kata adek kende. Gima tudogo wach ni en ni pesa ni piny e lwet jonyuol. Ginyalo biro gidwaro gikawo mana gik moko ariyo adek, books ariyo adek kende, moko giweyo nikech ok ginyalo afford, ngima ni malo. Kawasudo Ramogi, familia moro mawuok e gweng' ma Etonde County ma Vihiga manyo ratiro ne nyathigi ma nyako mane ochiel kod magina yo magalagala e dalagi tarik 24 dwe mar 12 higa mokalo. Min nyathino Jacqueline Nodongo yango ne nyathino ma jaklas 12 ne rik ywecho e kinde mane gimoro chwado tiende ma olwato kane oring kode od thieth Mayala ne oyangi ni en magina mane ochuno mondo gigo report kuom apisas mag okwach kich Malwanda ma bende ne obedo joneno e bero manotimne nyathino e od thieth maduong' ma Vihiga. Familia no koni nyaka sani pok giyudo ratiro moro amora kata bed ni apisas mag okwach kich ne osingo timo nonro kaluwore gi masirano kendo miyo gidwoko. Wakati mtoto alifika anaenda kumalizia takataka kufagia, tukakaa mimi nafua hapa, nikasikia kitu ikifanya tu. Mtoto akaanguka chini akaanza kusema mama, kitu imelipukia kwa mguu yangu. Nikakimbilia mtoto, nikapata mtoto ameanguka, damu inatoka, nikamchukua nikampeleka hospitali. Hospitali ya kwanza wakamtibu, wakasema wajui kile kitu yenye imeingia kwa mtoto. Ndio wakatuambia tukapeleka Yala. Kupeleka Yala, huko Yala wakapima mtoto, wakasema tupeleke mtoto X-ray. Kupeleka mtoto X-ray, mtoto akapatikana ako na risasi kwa mguu. Nilichukulia kama kitu mzito sana kwa moyo wangu na tukashindwa tutafanya aje. Hata sisi wengine tulishtuka kwa roho, lakini hiyo kitu inafaa serikali iangalie itusaidie. Huyo mtu ajulikane alikuwa mtu gani, kama alikuwa mtu kutoka kwa area, kwa sababu pengine kuna watu wako kwa area na wako na bunduki. Sisi hatuwezi jua, tujue hiyo risasi itoka kwa mtu wa area ama itoka kwa mtu wa mmoja wa utawala wa serikali ya Kenya. Sasa tunataka serikali tusaidie. Kama risasi imefika hapa Risafu, je, kwa manjia itakuaje? Kama risasi inaweza chapa mtoto asubuhi na usiku itakuaje? Tunahofia maisha yetu. Erokamano nyakora Ramogi wadane wakao yuyo marwa mokwonge weche manyien mago imore odichieng' mar 6 nyaka ncha wachaki gane nyakora Ramogi puoj gi pak ni mikete Ramogi TV kendo no weche wa manyien achiel kachiel biro ni kuwuok odwa mar weche manyien. Gie sani neno ka
Kufur kantiere Nakuru wacho ni ochakore malit manade ne accidents pile ka pile. Nyasaye mondo chuny familia mag joma wito ngimagi ka bende chang mapiyo ne joma oyudo hinyruok. Erokamano ahinya ago mos ne joma olalo jogegi masira mag apaya. Oraro wuode Nyasiaya jama Benjo kanitiere Sembo kocha. Erokamano oraro wuode Nyasiaya ka in koda achiel kachiel Ramogi TV. Aya, anoka ji medo ndiko kanya kwa Ramogi kendo ote medo donjo chieng' japap nyadiel. Ngisa ni bati mosainya ne jogo ma oyudo masira mar apaya, familia mar Nyasaye migi ocho jok moyudo hinyruok chang mapiyo. Erokamano ahinya. Kabina noka nyakwara Ramogi wechegi medo biro kang'eyo kaendi. Okotho koyo wuode Nyasaga wacho ni onene yo makare kendo mora ahinya gi weche manyien mag Ramogi TV. Ozum Kapita wacho ni imora ahinya bati wamor kaka ikelonwa weche manyien kendo puoch gi paka ne Ramogi TV kaka weche manyien medo donjo. Wayudo adieri manitiere mana kokalo Ramogi TV. Victor Okuna mano jamaroa bende ng'isa ni aneni malera ahinya Osingo Migori County kendo amor gi weche manyien mag Ramogi TV. Erokamano ahinya. Kabina neno ka wuod Konyango Rabala wuod Nyateke Roblin Ngoje ng'isa ni bati aneni yo makare kendo puoch gi pak ne Ramogi TV kuom yo weche manyien. Ochako weche manyien maiga ni maliet kendo miyo bedo gi ng'eyo kuom gik matimore. Mos makende ahinya ne jok ma oyudo masira mag apaya. Derepe omed bedo motang' e kinde mag riembo ahinya to thuolo ni ma nyithindo dok e sikul mondo girit ngima. Ka opo ni ng'ato ol to kik ochunre. E kinde no bende okwayo jowuoth mondo kinde duto beda ngech kendo beda kicha mano ni ngima gi oriti apaya. Wacho ni mae thuolo mwinjo bed ni irite ngima moloyo. To bende wacho ni erokamano ne jonyateke mancha obedo gi giko higa maber gi chak higa ni ka bende incha ne giriwo lwedo e gwenge ma opogore chieng' Christmas e gwenge ma South Nyateke kochande kod gwenge ma Lwala bende chieng' tarik 1. Wacho ni bati morna ni oganda duto oketo yie kum Jehova Nyasaye. Mano wuod Nyateke wuod Konyango Rabala Roblin Ngoje kaneno Ramogi TV otieno ma kawuono. Erokamano wuod Konyango Rabala kum kete Ramogi TV. Aya, kabina neno ka makamu ng'isa ni bati aneni makare kendo amora ahinya ka kelo weche manyien. An akwayo mano oganda ni mondo gibed motegno. Happy New Year again. To kik giyie giket kuom joma go siasa thore maonge gima ging'eyo. Kela loch ma Jakiranda ka chieng' wuod 7 wacho ni amora ahinya ka weche manyien donjo. Erokamano Toyo Lela wacho ni Ramogi TV waneno oimore kod nyithinda Kevin Nick ka chieng' Nick bende Awiko giduto te gintiere kanyo. Erokamano sayo makoranja Jaruwe Jaro Soja ano ka ote gi ng'eny. Abiro duogo kama na achaka leth gi kendo kik idhi mabor med mana kete Ramogi TV ma en oimore. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Ruotho paki jothurwa an nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Wadwaro nu higa manyien maber, higa mar 2026 ma higa mwadwaro nu wamakre kako oganda mondo wang'e ni wadhi mbele nang'o to mogik waherre kendo higa mar 2026 nobedo higa maberie mogik nikech Nyasachwa manie polo emwaketo mbele.
Jambo moja nimemwomba Bwana, hili ndilo ninalolitafuta, niweze kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wa Bwana na kumtafuta hekaluni mwake. Kwa kuwa siku ya shida atanihifadhi salama katika maskani yake, atanificha uvulini mwa hema yake na kuniweka juu ya mwamba. Dial *811 414# to get Tamanio Langu as your skiza tune. Machiegni kendo nyakora mogi wadhi nyime gi weche manyien mago imore. Jokanyo mag duond bura mar Jubilee oseyo jotelo mosebedo ka seyo jatend piny machon mabende en jatend duond bura mar Jubilee Uhuru Kenyatta kaluwore kod kaka yiero mag 2022 ne ota kod kaka Azimio ne obago kampen mage. Jotelo go kotelnegi kod jalup ogaye mar Jubilee Fred Matiang'i onyiero seyo makamago komedo ne piny owacho e kinde mokalo ne ochano mar keto aput manono kaka yiero makamano notimore. Owacho ni korka Azimio Uhuru ne otimo korka kore e yo makare ma kik luo seyo e wiye. If people actually wanted the truth about what happened in 2022 and so on, this administration promised us that they will form a commission of inquiry on state capture. Yes. And in that commission of inquiry, they would include a clause on the administration of elections in 2022. Yes. We have been waiting for that commission of inquiry, and that is what they need to do. In the national leadership, we believe they have much more work to do that they need to spend time on, so that they'll spend less time on our party leader, stop attacks on our party leader, and stop dragging our party leader into irrelevancies. One of the individuals who is in charge of managing those affairs is the SG. And you know who the SG of Azimio is and was and is even today. If we had managed it well, there is every likelihood that Lyra would be in state house alive, having secured proper medical attention when he became unwell. Kawasore ne jodak e ward man North Kamagambo e sub-county Marongo e county ma Migori yuago rach mar apeyni magi wacho ni osethiro chenro mage mag dongruok e gwenge makono. Jafumbo marwa George Juma nigi ler ewi wachni. Apaya mawuok Nyariro nyaka ofuonge na achiel kuom apeyni e ward ma North Kamagambo, Moganda ywak ni sani koro ok kalre kendo thiro chenro mag dongruok ma opogore opogore. Jodak ma North Kamagambo wacho ni rach mar apeyni ma oting'o mano ma Nyariro nyaka ofuanga osimo gibedo kod pek e yudo thieth, timo ohala kod dongruok mamoko. Rach ma ka wan gi jatuo to haya matenga matero jatuo e lam. Ka gi lam en kata nus kilomita ok rom. To wasego koke yorne. Koro wadwaro ne joma usika gi yone olos yone. Kaka koro koth chweni. Yo midhi adhiya miaga kae. Kapok itunde lam. Onge kitunde lam koka in gi thuolo. Kata ng'ama tuo man osiptal kitero otieno. Konyruok onge. Chapikni go ji ka piny pielo ka mang'eny jisiko gore piny. Kare. To gitamore loso nwa yo nekech ang'o. Wawinjo marach from Sare to Kuna. Kikao customer okinyal chopo mapiyo. Ilor chako idho mbele. Wakwayo gavana ni mondo bi North Kamagambo mondo bi one gima timore. Kata ka ng'ato tuo mondo ikaw ng'ato migi gol Sare kiluwo ka Nyadgiro. Kidhi Nyakofuanga yono ok donjre nyim. Giwane juma mokalo ne giting'e wigi ringre achiel kuom jodak makono e kinde mane ogole kar kano ringre ka itere pacho moto nik mare nikech rach mar apaya mowuok Nyadgiro Nyakofuanga. Wan gi maiti ka. Maiti wating'o ko Sare nyaka ka to Sare ka en nus kilomita. Koro wadwaro ne ng'ama usika gi yono bi olos yone rach. Karaj kata sani dongi ne ka udhir ma japiko moro ka kombe ma donjo ka tamore donjo. Jodagi ma North Kamagambo ne moko mapeyni gi maricho osebed kae payo Koten County ma Migori. Kata kamano bedo ni koro osebed kae ole maram apeyni go sama koro koth ochwe to koro gimedo kethore kendo koro ok gikale. Kani ioro tingni ni payo tok pa gigura gu ora kuondegi to dong bugo kata lo mayole onge. Koro tingni mioro ka ioro gi government kosi ioro gi kansinde kosi ioro gi joma nade momiyo para ni chala ka
tingri kata nyonyoche ka tingni oringo ka to ne ka koro para ni chalo koro ano kwa serikali ka gioro tingni tingni malongo mapa para maber kamoro no kel ka ogolo kokoto moko mano kel ka to chuodho ni emudo koro dagi kel kokoto to giket nwayo to yobed maber maka ng'ato ringe ga pigo to gluar giseyo jotend siasa mobelos biro ka koro chiwo mana singo ni biro loso peyni go to bang'e ok loso peyni go. Waseloso kata proposal wadwa luongo Garambe ka onge ng'ama dang' lose mondo jok moko miwa kata maram kata tipni moko apar waloso yone kamano yone chando wa mok ber nyocha wan gi jaduo moro tuo ka wahaya matinga mwatero lam ang'e to ng'ama ochung'ne yone MC to tinde waonge gono waseweyo chon en oringo koro wakwayo gavana obi mondo or ng'ato mondo bi one yone mondo wayud kwe ka jo boda boda. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano nyakwa Ramogi, dakika 36 bang' saa 3 mar otieno pod wan kod weche mamoko e Ramogi TV kata kamano adwani mondo mi achaka ka wan e yweyo moro ma adundo kang'iyo godo yawa ma medoro na ote magi Shem Utho Soja ng'iso ni Happy New Year brother. Wacho ni bati Aluo News kendo amor ahinya gi weche manyien. Wacho ni masiche mag apaya odwa medore koro koso yweyo reckless driving, failing to obey road signs kod constant corruption emanyayo weche masira mag apaya. SACCOS nyaka mi derepe nafas mag yweyo. Puonj makare bende dwarore. Moko riembo geche PSV maonge PSV license. Mogik ne jowuoth go koko ka driver riembo marach. It is better to be late than to be late. Wacho ni ber idhi kamoro kata kideko to kik ngimani lal. Mane mawacho kamano. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. Ong'wen Elias nena achiel kachiel ka intiere paw ndege Kadem kendo ng'iso ni bati weche manyien bironwa eyo makare ahinya. Jakosege Kenya ka polis oketo 50 mbele kaka soya to mane momiyo ajali medore. Chieng' Jakosege wacho kamano. Erokamano chieng' Jakosege kuom kete Ramogi TV e odhiambo ma kawuono. Wood Tsunami Ramogi TV kelo news maber ahinya. Duduba Eriko Ure Nyaseme kantiro Ruba Kajatinga Migori wacho ni antie ka kendo aneni maber. Councilor Francis Obwanda wacho ni Obwanda neno Ramogi TV mos. Atimo mos ne anyuola mawito jogi e apeini mopogore pacho ka kendo akwayo mondo Nyasaye omi chang jogo ma oyudo hinyruok e masiche machalo kod mago bende. Erokamano ahinya Councilor Francis Obwanda. Aya Lena Musebende nena kendo ng'isa ni oyudo weche gi manyien achiel kachiel ka intiere Nairobi. Thank you very much for watching. Ng'isa ni bati na kuwatch nikiwa Nairobi. Ramogi TV inaleta news safi. Thank you very much Lena. In bende kumkete Ramogi TV. Joshua Karl wacho ni bati Happy New Year. Neni dala mar Okela kata Okela Uyoma Katwenga. Okela Uyoma Katwenga. Ja Uyoma moro nyisa kamano. Asa ni Happy New Year ne jowa duto mad Nyasaye gwedhwa kendo wabed gi kwe mogundho. Wamed bana tiyo matek mondo wadongre kaka oganda. Erokamano nya Okal Joshua in bende. Vene Mpesa Mariat ng'isa ni bati weche manyien kelo mayom kendo Ramogi TV bende miyo weche tuchowa konde duto gi kuonde duto ma wantiere. Kao kamano bende neno ka endi bende weche manyien gi bende neno kanya kwa Ramogi achiel kachiel kowuok kum jaduong' James Ngoya kantiere gwenge mag Lambwe Nyadenda kuchande. Wacho ni bati weche manyien molonwa yo makare Lambwe koni. Poch gi pak ne Ramogi TV kuom menyo konde duto ma masiche mag apaya timore kod miyo wabedo gi ng'eyo kuom gik ma iwacho wi gwenge ma masiche go timore. Erokamano kasto Tracy Ngoya bende kachiel kod Hari Rolex kachiel kod Lavet bende gintiere weche manyien kendo gineno waka gintiere dala ma Nairobi. Nyakwa Ramogi yena mondo akaw yuyo gi kanyo kaduogo to podan gi weche mamoko ma en Ramogi TV weche manyien mago imore kik idhi mabor. For all
matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Laktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Tuhudhurie horo wa wellness check-up. Tafadhali enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafasi. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Nyakoromogi wachope giko mariga mar 2025 kod abich. Igano mabende samoro osebedo mapek ne oganda mathoth kaluwore kod achiedh nade makoni kod kocha to moloyo tho mar moluor Raila Odinga. Ka wachopo e nyasi mar skuku, akwayo ni mondo mi ibed kod hawi maber e nyasi ni kod johera magi. Dial *812*784# to get a classical as your skiza tune. Wadhi mbele, John Kamau en jaloch kata jawala mawuok Thika oyudo loch mar siling $4.5 kotiyo kod siling 1,000 e tugo mar Shabiki Jet X. Kamau majagni 34 owacho ni nodonjo e tugo no Jumamos mokalo kotiyo kod siling 1,000 kendo loyo siling $4.5. Olero ni loch makamano koro kelo sula manyien e ngimane. Kowacho ni obiro kalo achiedh nade mag Januari yo makare kendo obiro chulo fees gi nyiewo nyamburko mondo obed ne rapar. Murenda Januari hakuna mishebebe na kama siwa mara hakuna Murenda. Kuna beshti yangu nilipigia nikimwisha happy new year na nilikuwa down, akanipea dhao ya kuniambia hiyo ni krisi, na nilianza na hiyo dhao hadi hapa penye tumefika sasa. Hiyo pesa wakati iliingia nilikuwa tunaila wasiwasi. I've never sijaipata pesa kama hii. Shabiki ni ya kweli, si kama sites zingine. So nashukuru Shabiki pia, Royal Media Services. Januari yakuwa na mishebebe sijui na managu, ati Murenda. Ni Kanyama na kama siwa Mara. Nyakoromogi, duond bura mar ODM osebedo gi sunga mar bedo duond bura mar ariyo bang' KANU e kalo yiero madongo 4 to pod gin kod duol maduong' e siasa ma pacho ka. Kata kamano, auka mapek mar ywaruok kod pogruok osegoyo ODM nyaka ne ogai mar Raila Odinga ng'ielo rengo higa mokalo. ODM ochomo kanye? Ywaruok makamagi Nyakoromogi gin ranyisi mar demokrasia koso giko mar ODM? Jafumbo marwa mar siasa Chris Owino kolo nowacho. Chakre nyuol mara e higa mar 2005, duond bura mar ODM oseyingo paw siasa pacho kae kendo bedo mise mongirore e kelo lokrok, tego demokrasia kendo bedo duond joma onge gi duol. Kuom higni 20 mage,
ODM osemana ng'eyo jatelo achiel gama osebedo kamako duond burano kanyakla kata koth chwe kata chieng' rieny. Raila Amolo Odinga ne en tado moseriwo jokanyo 7 gi wiye mag duond bura mar ODM e pacho kae mangima nyaka thone e kor dwe mar 10 mokalo. Dwe achiel kende bang' tho mare, gwerok, siemo wang' kod bayo weche osebedo lemo mokinyi kod lemo modhiambo e duond bura mar ODM. Kweth masiro lwedo sirikal mar Manywanda mong'ere ka broad-based government kod kweth machielo makwedo winjruok makamano okosebedo kanere wang' gi wang'. Ma osekelo luoro duond bura mar ODM dhi bedo ka duond buche mag KANU, PNU kaachiel kod Jubilee. Kenya ka wane chama manigi system mora mora moloyo Kenya ka. Matiende ni ka shida nitie to romo benwa dok e structures go. Oromo benwa dok e system go. Emomo romo benitingowa. To ka ne wana chama maonge system gi structure. To tiene ni kichwanyori ti kore jito babaya wach jikira wach. Ok donji. You understand? Omiyo gima challenge ma wan go kaka jotelo en ni mondo walu system gi structure mane babu keto keno nenwa sakasa kata gokinyi makawuono ne ayudo moro e mbui ma baba wacho ni kata kokiwinjri gi secretary general wan kaka jo ODM wan gi system oyiene mondo bi wachi gima mare no en ae jomoko wacho to ka joma ng'eny ni ka jok ma wacho mopogore kode ng'eny maloye to mane madhi mbele to mane ma gima pok watimo sani wabare mana wach. Anane nitie pogruok mar paro to ken pogruok mar telo gi sani pod en pogruok mar telo. An ok anie organ mar party magna General Council kod Delegates Conference kata convention. To jogo mani executive kata mani central committee kata man gi paro mopogore nyiso ka Sifuna awinjo ka wacho norwako telo mar Oburu Oginga kaka party leader. Omiyo kae joma dwa dak e wechego gin joma dwaro ni wabed gi gima Waswahili wanasema sanamu. Inena kanyo oketi kanyo tionge pachi mopogore. Chama machalo kama kweth masiro lwedo sirikal mar broad-based wacho ni ODM nyaka bed e sirikal nikech kanyo ma Raila Odinga ne owegie e kinde ma kweth machielo to ramo ni sirikal mar broad-based dhi muonyo ODM. Gavana Masia James Orengo kod jalai kweth jod bura manok Milly Odhiambo wacho ni thuolo pod nitiere mar chiero ODM ka odhi nyime mar bedo duond bura mar jopiny ma ok jotelo. Nyaka wapuonjre gi historia. Wang'e gik manotimore chien. Wapuonjre gik manotimore chien. Gik ma sani wadhi through ok gin gik manyien. Nitie hapa ni nitie josiasa ariyo kende mane nitie josiasa masani manoseyier kaka wabunge mapod nitie en mano Orengo gi Anyang' Nyong'o mane nitie kane Jaramogi nonindo. And one of the things manotimore ni ka Jaramogi nonindo to Orengo emane dwaro ni mondo take over at that time. To negidhi od Phoebe Asio, nyisa negidhi od Phoebe Asio. Magibedo wabunge mathapa ne di 21. To ji 19 nogoyo ne Orengo kura wabunge. Jakom nogo kura mare ng'ata achiel. To Phoebe Asio no abstain. So matiende ni Jakom nowuok gi kura di achiel to Orengo nowuok gi kura 19. Matiende kad ng'iyo mar wabunge joma ne ng'eny gi wabunge matiende jotelo neno Orengo lakini jopiny ne nigi Jakom. Mano gima nyaka puonjwa ni kaka wan jotelo wang'e ni gima ne makonyo jopiny. Jopiny dwaro ang'o? Jopiny ok ofuwo. Jopiny biro ng'eyo ng'ama tero gi kama ber gi ng'ama tero gi kama rach. Omiyo wan kaka jotelo wachikitwa mondo wang'e na ng'oma jopiny dwaro. Mano mokwongo. Namba 2, wan be wang'e ni ang'o manyalo konyo jopiny. Kik waket gima wadwaro binafsi
mbele moloyo gima jopiny dwaro. Chama kok nyal winjere migepe mag chama kendo e chama ni nyaka gibed machiegni gi jopiny. Mane miyo Raila teko. Ke Raila seche moko reko ndalo mano ni Grand Coalition Government ka ogolo rieko ni mondo gimoro tim e yo mowinjore, to neno ka piny owacho ok winj wachno, tipo nano oluongo bura Kibra, odhi nyiso jogo kama chuny piny nitie, kendo odhi mane bedroom mare kata oloso rallies koluorogo mondo ne ni to chuny piny ni kanye. Koro ODM moloyo bedo sirkal gi mokwongo onego wayangre ni wan chama mar jopiny, ok members kende. En chama ma is a people's movement. Magima thago jopiny ok waborgo. E ndalo machuok mokalo, wach ma osewe ji mathoth kod buok maduong' en seyo mag uso kata baro duond bura mar ODM e kind jatend jood bura manok Junet Mohamed kod jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna. Okang' makamano ne oketo Edwin Sifuna e lot maliet bang' seneta ma Migori Eddie Okech pedho kwayo mar gole oko e lemo mar jagoro maduong' margi, kwayo mane owito oko bang'e. Mar ariyo, walu structures kaka jakom noketo. Ka nitie kamoro mok dhi maber, wadog chien. To wadhi wawuo gi chien. Wawe wuoyo ma ng'ani ba wach koni, ng'ani ba wach koni, ng'ani ba wach. By the time ma koro chopo ni waba wach, oromo bed ni koro wuore, wawacho ni ma koro okethore. Kaito wan bende wabed gi paro moro kwa ng'e ni chama ni noken mar jakom nokolose mar oganda wa kende. Chama ni en chama momako jo Mombasa, jo Baluya, jo Kure, wan gi Wakamba. Mae chama kende mantie gi chiegni kabila ka kabila nyaka Oria nyaka Kikuyu, wan go e chama ni te. To jakom noyudo kaka nosudo gi joge gi te. To sani aneno ka wadwa ketho dhowa ahinya. Jogo kadwa dhi gidhiyo, ok gichunowa. Ano kane kama jakom ne wuoyo ni jogi kadwa dhi gidhiyo ok gichunowa. To ka wan gi bila wuoyo mwawuoyo carelessly kamano, bo riembo jogi. To koriemb jogi, jothurwa winjo ka wan jotelo, wan mwasiko wawuotho gi ji to wanyiso ji ni riwruokwa e tekowa. To ka koro wane mwasechako ng'injo riwruokwa ni, koro ere tekowa. Ne bedo ga pogruok maparo. Kana ndalo Jaramogi ne Jaramogi wacho ni nyaka wadhi cooperation gi Moi. To wan kaka joma niluongo Young Turks ma Raila ne niye, Anyang' ne niye, Mwite ne niye, Manyara ne niye, ne wan gi paro mopogore. Ma Jaramogi bang'e obiro wacho ni oyie gi paro mane mwachiwono. Mokwongo ne noger matamre gi no. Kopogore kod wach mar joma chano nyiewo kata ketho duond bura mar ODM, chung' mar ODM e wi yiero maduong' mabiro bende en wich bar maduong' maramo wi kweth motelne kod Dr. Oburu Oginga. Dr. Oburu nyocha osewuok oko mar wacho ni winjruok margi kod duond bura mar UDA pod ongirore kendo gibiro bedo gi lalruok mar ng'eyo ka gidonjo e yiero maduong' mabiro. To wabiro temo mondo jowa ma wan go sanigi mondo wachak twak kodgi e kor mwaka ni eri mondo wane ni wanyalo winjre kodgi kata ok wanyal winjre kodgi. Kok wanyal winjre kodgi to wabiro dhi nyime kendwa kaka patiwa, kata wanyalo temo winjre gi jok moko nono ma ok gin. Kweth machielo wacho ni duond bura mar ODM onge kod teko mar golo jalaratend piny bang' tho mar Raila Odinga, omiyo sirolo jatend piny William Ruto dhi miyo gi thuolo maber mar bet e sirikal. E kor kachich, kweth machielo wacho ni duond bura mar ODM nigi teko mar golo jachung' margi kaluwore kod mbi mar e pacho kae. Kogi mokwongo en ni ODM nyaka bed gi ng'ama gichung'. Nikech wan e chama maduong'. Ka chama maduong' e demokrasi molos ma multi-party ni chama maduong'. Ma walando ni ne chama maduong' Africa south of the Sahara, north of Limpopo. Ni chama no. Ne onge kan ng'at achiel ma iye kanyo manyalo bedo president. Mano en oyuma matamre gi nono. E kor ka kore,
Dr. Oburu wacho ni ODM pod ginyalo mar chung' kar kende ka en ema mako wirwa. To kopo ni ng'ato moro nitie maparo ni en mudwa bedo ODM presidential candidate, tadwa wacho no paro moleo. Nikech ere kaka onyalo bedo presidential candidate to katiba marwa mar ODM to wacho ni presidential candidate en party leader. Party leader en automatic party presidential candidate mar party mar ODM. Nomiyo ka ng'ato dwa bedo presidential candidate mar ODM to ng'eya no paro moleo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Bang' yudo sigana mar ria ahinya ewi kaka iparo ni ODM ringo nyakwaramo gi jokanyo mag ODM wawere kod mago kendo wadonje weche motende kod weche mag pur kod ohala. Piny Kenya sani osewuok e bwo chike mag COMESA maniduto sekta mar sukari kuom higni buora kendo koro chich sukari odong' thuolo. E kinde ma okang' ma kama nyuolo luoro ne moko kuom jokanyo ahinya to jopur mag niang'. Jokanyo mamoko kaka mago makembe to yango ni en okang' madhi tego kendo tero ng'wech ohand sukari e pacho ka. Millicent Adhiambo olosona sigana ni. Kotenore kod okang' makamano, riwruok mar jopur niang', Kenya Sugarcane Growers Association, kokalo kuom jagoro margi Richard Ogendo, yango ni wuok Kenya e COMESA en gima ok opoyo jokanyo kaluwore ni Kenya nosebedo kachoro kinde margi kaka jokanyo mar COMESA kane girito keto e tim okang' mar ne keto kembe sukari e lwet ji giwegi kaka yor bero sekta no. Kata bang' higni ariyo ka COMESA nigi bura to Kenya jadhiga kendo jo trading partners gi ong'eyo ni Kenya dhi kwa extension, but igani to Kenya ok dhi kwa extension nikech Kenya wuok e agreement no. COMESA ni ne konyo industries wa ndalo mane pod gin e lwet sirikal. To sani industry osedhi private. Dwaro ni mondo japur ochuli on quality based. Matiende ni gimoro amora ma kambi no golo. Kogolo sitima tichulo japur a percentage. Molasses ichulo japur a percentage. Bagas miloso go sitima no be ichulo a percentage. Bende gikoni midhiero manyalo biro mienjo en ka jo black obiro tiyo gi thuolo no mar kelo sukari pacho ka kowuok e pinje maoko e atamalo mamalo. Wan waneno ni gimoro onge gima sike piny ni nyaka chieng'. Ne nitie kama nyaka koro hard decisions bed made. Ka wasewuok e framework ni, number 1, wadwaro ni mondo sirikal oket ne japur niang' guaranteed minimum return. Matiende ni bei ma ok nyal chul japur below mondo protect japur mar niang'. The fears come in when we have rogue traders. En mana ni jomoko golo ga sukari Brazil, jomoko golo Malaysia, gi kuonde mamoko. To gibiro to giwuondore ni magi obedo produced within the block. Ma ok en adier. Koro ka sirikal obendo chako ng'iewo rules of origin, to bendi bedo ka japur mar niang' nianie e yo makare. Riwruok johala mauso kod mathedho mwandu Kenya National Chambers of Commerce and Industries bade ma Kisumu korka korgi to oyango ni okang' mar Kenya wuok e COMESA en mano ma sirikal chopo godo singo mar chiro kembe sukari kokalo kuom chendo mar ne dwaro ketogi e lwet ji giwegi. Factory kaka Mamoroni kata Chemelil kata Nzoia gidhi mbele gi gimiluongo ni refurbishment gi dho ngere to gi dholuo en timo repairs mondo mashinde goti to kuonde ma mashinde ool ahinya to gikelo manyien giketo kanyo mondo wayud sukari moromo. Mani onego timre mondo jowa moloyo jopur kik bed ni rito thuolo mar tero sukari e factory. Onego gitero niang' koikore ni to gitero e factory. Mano eka ginyalo yudo konyruok, bende eka ginyalo chano ngimagi maber. Ewi mano gikoni chiro makoro yaw thuolo ni ema nyalo biro medo liet ahinya to ponono jopur ko biro chwalo niang' moromo ne kembe kaka dwarore. On the flip side, it means that if we do not meet the local requirement, then imports will be allowed, and is a challenge on our farmers to see that they produce more and more to meet the local needs and have surplus to export. Jokanyo e sekta mar sukari
koro nigi geno ni ka sirikal obiro keto maino e neno ni jopur ma pacho ka ojiw mar puro niang' moromo ne kembe kendo lai mar chudo margi oket malong'o. To mano ema biro nyiso kawuok margi e komesa biro miyo jopur yuto mabup kata oyo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Wadonjo weche mag tuke. Gor Mahia oidho nyaka ewi liga ma pacho ka bang' loyo Kariobangi Sharks gonde 4-1 KPL motugo dhiambo ma kawuono. Tugo no goyo alap ma Kasarani. Ne giyudo gonde 2 mokwongo e nus mokwongo ka tugono kata nus mokwongo mar tugono kokalo kuom Ben Stanley Omondi kod Ebenezer kasto gimedo gonde 2 e nus mar 2 mar tugo kokalo kuom jatugo Samuel Captain kod Felix Oluoch. Nyaka sani Gor Mahia osegoyo tuke 13 kendo gin gi points 26, points 2 motelo ne Kakamega Homeboys, AFC Leopards gi Tusker FC ka giluore no. Anacheza chini kwa chini Brighton. Nafasi nzuri Samuel Kapel. Samuel Kapel. Akajaribu acrobatic ile, alikuwa na nafasi na muda. Kawasuru nyakoro mogeni Nairobi United no bagora ko margi mogi kawuono motelo ne tugo ma Kinya madhi bedo romo margi mokwongo kod AFC Leopards. Tugo no kine bagi alap mar tuke manyayo. Nai Boys pokolo e tuke gi 3 mokalo ka AFC Leopards nowito tugo mokalo e lwet Kakamega Homeboys. Homeboys ekanoloyo Shabana gonde 3-1 alap mar tuke magusi giko dera mokalo. Unajua naweza sema every match sisi tuna create a lot of chances but hatufungi, but tunapata defense line wako steady, so tulikuwa tumekaa chini as players tukasema for us to win lazima to score, na for us to score lazima to defend poa. So na believe ni vile tuna defend as a team na tuna attack as a team ndio tunapata the score line. Mimi nasema kwanza shukran so far vile wametusupport hadi hapa, na happy new year to them cause bila hao sisi hatuko. So nikewaaje kesho ule mwenye ako free, najua ni midweek ni siku ya job, but ule mwenye atapata time akama support, pia ule mwenye atakuwa job at support to online, tuta bring the best out of us. Tuli prepare fiti kwa hiyo game, na hiyo ndio game strikers tulikuwa very sharp kwa hiyo game, na hiyo kitu hatujaifanya for long, which is ilikuwa ni positive, na hope na feel itakuwa the same coming match. Good, itakuwa ni game tough, wako wounded na si tumeget to our feet, which is we got no respect for them, but tuna respect juu pia wamekuwa na run poa na pia sisi tumepata momentum. Erokamano nyakora mogi Joshua Kayo, erokamano Nyahuru Yoma kachiel kod Jaki Nyarmodi mabende koni koso jo siasa tiyo kod apeni maricho go e timo campaign. Mano penjo ma owuok kuom. Erokamano kuom keto Ramogi TV giko mar weche manyien mag oimore tinendene. Kende thuolo machielo erokamano kuom medo keto Ramogi TV kendo miyo wariany e kin televisen mamoko. Jaloko mara kuom thuolo ni duto sebedo Wilson Ochuka, Director mara Alex Obado, jago picha Ben kachiel kod joma ntiere kiru mar ariyo komoting'o Liza Weno, Asuza, Wuda Asuna, kachiel kod Kev bende nyakwa Ramogi. Erokamano nyakuom kete ka Eloja Chungweche, Ken Moga kachiel kod jatenda Jay Bonyo gi aduto manowuok mokelo weche gi kendo choko gi yo makare poj gi pak. In bende erokamano kuom kinde duto kete Ramogi TV. Kao kamano, utino makare, nyinga en George Bati, oriti masane.